Jabicho negi kama moko bura yudo hinyruok e monj motim gi jomahundu e gwenge mag Igembe North e kaunti ma Meru. Apisa moro mar obila en achiel kuom ji monegi e monjno motimore bang' lweny e kind jomahundu kod jopith jamni e gweng' ma Mutwati. Jalup Commissioner ma Meru Sylvester Mwangulu wacho ni ne ochuno obila mondo mi okwepi bang' lweny jimbore kuom seche ma ohinga 5. Jamni ma kwan gi romo 159 bende okwal e kinde mag monj ma kamago. Ya kaunti ya Meru, kaunti ya mimi nataka niseme hivi. Mifugo wote ambao wameibiwa. Kutakia wale wameumia afueni na wale wamepoteza watu wao. Hao wazee wawili wetu kutoka Kirua na Mudhara watakia pole sababu hii ni janga ilipata sisi. Hao watu walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 40 ambaye walikuwa na silaha kali. Walipopigana na kuingiza malikia, wameingiza ng'ombe mahali hatari. Terei ni kuingia hapo, hata kile kifaru hakingeweza kuingia mpaka